Hata yechenone kaka pile enan Brenda Agenyo nyasuba nyanam omiaka utuloni makende marwa ko wendo marwa ma wendo wado chingni makawuono iluongo ni Peter Simiu. Peter Simiu en achiel kuom jogo mabende koro to dhi chung e laro kom kar chungo dubura mano manyando county ni ma Kisumu. Omiyo amoro mar mondo mi wabed gi jatelo no chingni makawuono kendo ka ok aketho sa adhi kawo mana thuolo mar rwake mondo mi amie thuolo en bedo mosu oulrune owachnwa achiel ariyo adek kapok wachako twak marwa machiegni. Erokamano Brenda. Yes. Kuom rwaka wuono ng'ena sebudho mang'eny but kawuono chopo. Amor. Agwero kamano kendo agono Nyasaye erokamano kuom miyowa thuolo mar chopo kawuono. Nyinga en Peter Simiu Uma, ajakanyo modak Nyando. Yes. Mosomo Nyando. Mothagre Nyando. Mapiyo tero Nyando. Yes. Kenan nyathi Nyando kenan wuod Nyando. Nyiso ni weche ma Nyando ing'eyo yote. Ang'eyo yote. Chakre tin kaka nonyuola. Yes. Nyaka sani kora bedo ng'ama duong' kama. Okay. Erokamano kuom lima wado chiengni ma kawuono wacho kanyo ni bende ibiro chung e laro komno mar kar chungo do bura ma Nyando 2027. Kopogore gi mano ang'o kendo mitimo maybe kopogore gi biro dwaro bedo jasiasa kendo biro dwaro weche go eko mag biro dwaro laro komno eko mar kar chungo do bura ma Nyando. Erokamano. Podan rawera ma pod somo. Okay. Kendo pod adhi mbele gi tije matindo tindo. Ma nyalo support go myself, gi nyalo support go my constituents. Kata jo Nyando, kata vijende, kata minewa mantie Nyando kanyo. Erokamano. Go erokamano maduong' uneno kanyo wendo wa makawuono Peter Simiu achiel kuom jodak ma Nyando. Winjo kwacho kanyo ni osethagore Nyando, en jal ma piyo setero Nyando, en jal ma sekale chiedh nade nyiso ni en ja Nyando gi tiende monyuol Nyando. Ok en ng'at ma samoro osedak e town kaito biro nwabiro ni an kora dwa chung'nu ka en madwa taw to samoro kong'eyo achiedh nade mukale kaka jo Nyando. Miyo amor kanyo mar bedo kod chiengni makawuono e studio magwa kendo akawo thuoloni makende mar rwakni machiegni mondo mi watwak achiel kachiel gi oganda jopiny, oganda joluo ka wang'eyo kanyo ni to piny Kenya ochomo kuma nade. Agombo kanyo ni mondo mi ka wachako loso chiengni makawuono wang'e ni achiel ariyo adek mage maringo e pacho kaeri gi chiengni makawuono kata gi seche gi e piny Kenya ringo machalo nade, gin mage mamulo jopiny to gin mage mabende mulo wan kaka jopiny kachiel kod ka jotelo. Wach mokwongo mago mondo mi owuoye en ywaruok masani koro to waneno ka medo kunyore malich mokalo. Ywaruok madhi nyime e kind governors ma pacho kaeri kachiel kod ka od burano mar Senate. Maeri en ywaruok ma okanyal wacho ni ochakore gi sani kata gi higani, but ma en gima osebedo kwaneno e kinde ka kinde. Governors ma pacho kaeri sani koro to ywak malich mokalo ka giwacho ni nitiere kaka Senate to ahinya komiti no mar Senate mochung'ne rango kaka omenda mar jopiny tiyo, nitiere kaka koro to sandogi e yo moko winjore sandogi mara giwacho ni kwayo gi asoya. Nitiere senators moko madwaro ni mondo mi okwa gi asoya, to magi duto timore bang' ka governors buora e pacho kaeri iwacho ni osetamore chopo e nyim komiti no mar Senate mondo mi giler kaka omenda tiyo. Moko kuom governors mosetuom nyinge ni osetamore chopo e nyim komiti no koka luor mar wacho en kamoting'o governor ma Homa Bay County Mikayi Gladys Wanga, governor ma Kisumu County Ngire Peter Anyang' Nyong'o bende nyinge no wuok. Mogik ne waneno kanyo governor ma Nairobi County amano migosi Johnson Sakaja. Kamare no bedo matek mwana go e fwai mara 500 kata kamano notame chulo ama notamore chulo kanyatame actually kosonya tame kama bang'e to waneno kanyo ka governor Sifuna nogolne chik mondo mi omake kendo nyocho pondo moringo molal kuom seche moko kaito podi koko thinyore oko nyoro chiengno manyoro to wacho ni en nokopondo en mana tie kata kamano pod okone ka obro chopo e nyim komiti no mar Senate. At the same time governors, Council of Governors no wuok oko kendo defend themselves ni giwacho ni isandogi koro dwa mana makie yore go moko winjore. In kaka jatelo achiel kuom jatelo ma kendo rowere pacho kaeri kendo koro kiwuoyo kaka japiny ma Nyando ke represent Kisumu County wachni eki to ahinya ni in kaka jatelo wachni di wach yango. Do you think ni ma en mana siasa moro koso dipo ni en adiera makende nitie gima governors oluoro momiyo gidwa chopo e nyim od bura mar Senate mondo mi gipedha yanga kaka gisebedo ka gi operate gi omenda mar jopiny. And kanyalo paro ni kanyo ni odiochieng' manyoro apanen bokeno manyoro
no nyiso yanga kaka governors mapacho kaeri moko kuom governors apar kod ariyo odago ngima ma ok dhi gi kar omenda ma giyudo. Iwacho ni nitiere kaso giyiero gik ma samoro nyalo wacho ni maybe petty, but maybe to them they are not petty. Ema gimiyo pek the way magi handle godo omenda e pacho kaeri. Iyudo ka ni ong'iew curtains kende kaw millions of money, just curtains kaw millions of money. Ni catering mano mana chiemo kende, soft drink iluongo ni soft drink kendo ketnegi million. What can you say about this issue of governors and senators? Gima nyalo wacho both anyalo keto laumu kor senators and kor governors. Senate and one of the houses ma obedo trusted in Kenya. Ma chiwo that oversight role kata chiwo ngiso menyo gima governors timo e mashinani kata kor gwenge wa loch gwenge. To king'iyo chien kacha yudo ka senators gi osemien chilo moro mar nigi kawa soya kuom governors. Nini kidwa ni mondo wadhini mamuos matin to miwagi moro. Anyalo paro kane Kisii deputy governor bedo impeached around 2024. Pesa no rengo Senate kacha. Nikech governor ma Kisii nedwa ni deputy governor no mondo gole tich. So the best thing mane gima ginya timo en mana tero pesa Senate kacha to impeach uru jamano. Ma osebedo ka en complain to the Senate ma yudo ka onge trust kata onge gima nyalo ngiso ni nyaka koro waket geno wa e Senate. Kech kalor ga soya. Kaning'yo mane ker machon Rigathi Gachagua ne bedo impeach no yuak kowacho ni senators ong'iew almost millions of money mondo kira wako gwero. Those who are claimed no konyal verify. Koro nyodo ka wan jopiny wan mokro bedo gi tich matek mondo wang'e ni ng'ama wacho adier. Anya pochne pak ne Public Accounts Committee, that is mochung negi senator ma Migori Mauma Bay Kajwang Moses Kajwang kum tich mosebedo kotimo mar luongo kata summon governors gi mondo bi miss obed accountable a county allocation kata resources mobedo allocated in the county mondo ngi kaka gitiyo ni malo matin. Koro governors anyalo wacho ni gimbe gise fail. Iyudo ka weche thieth ok dhi malong'o e counties. Ncho waneno kanyo county ma Homa Bay ne nase sogomo. Tenders jok mano ka tenders e county kedo kata Homa Bay for example. Ne yuak ni poko chul gi nyaka sani. To pesa bedo allocated for all those services monego timre counties. But the senators are responsible to oversee gima timore county. That is their oversight role. Koro yudo ka gin makoro they have failed as senators mondo gichiw that accountability mondo ngis ni governor ni otamore bi ngis jopiny ni governor ne wasamone obi mondo ngiso kaka osetiyo gi pesa me county kecho chulo taxes mondo ongi kaka pesa gi ringo gitamore biro. So ana I blame the senators because ginemo gibedo no ayanga. But senators nyocho sewacho kendo gi golo nyinge governors moko ma giseluongo mondo mi odhi olerne kaka gisetiyo gi pesa, but en governors ema tamore chope nyim senate. Governors yuak ni ikwayo gi asoya. Mondo ang'wa pitisha ikacha mondo ang'wa wach ni county ni koro giluor ni kok gigola soya to gik mokoro ok dhi maber. Trust issues bedo between these two people. Ka ginyalo harmonize away maginya keto ni watimur kamai. It is an independent body. Senate en yore, governors ben yore. Kwanya timo kama gima timore kama in case the allocation ma Senate onge gi allocation ma akeni no bedo past budget still don't know jogi kwayo allocation. Koro do ka jogi
ginyalo denyo. Kisema kikiyo ni jogo bok denyo. Gimbe ginyalo denyo. Just be satisfied with ginyalo denyo to giwacho ni wambe wago allocation. To governor moro ologoro kata 100 million. Yes. Wapoga 100 million ni mondo petition ngani. Wagedi county tiyo maber, exchequers account gikote dhi maber. Koro pek osebedo kind ji ariyo. Yes. Now I agree with Sakaja. Accountability nigi yo kaka itimo accountability. Okinyal ng'isa ni Kenya appeared in the Senate committee, the Public Account Committee. Nedoni ami the accountability kaka even Nairobi County is being run. Yes. Kinchaki nini ichaki dani luonga. Nyoro nini na giruto. Karuto knockout that responsibility mar kao kaka county Nairobi County should run. To kinyi do luonga ni koro nini na gi president. Peso se wuok ajacha. So, gimbe gingiso elela. Ango matimore the Senate. Yes. Mondo koro wange ni governors wakama. But governors moko to have failed. Governor Mamo Ranga is trying. People kiwinyo ni scandals moko ma otimore akiana ng'ang'a which it maber. Nasa so chul. Gimora mora. Can you say the same thing to Governor Makisumu kami wuoke? Kuma wuoke, tada wacha dier, kuma wuoke to peko sebede. Ya peko sebede kabisa nkech. Kisumu wakae siasa ng'enye. And siasa day in and day out. Kin kichaki wuok ajacha ni dwaro go kata mana maybe jawacho kaka prof oktima ber gi county revenue. Tiyodo ka seche moko pek bedo. Idhi wach ni mano siasa. Koro wan siasa emose inyowa. Mak gingo wangwa kaka jo Kisumu okwanya neno gik ma governors timo. Okay, but to deep down, just a question, sorry for cutting short, but just a question. Whenever ma se winjoga ki luongo kata ki mention kigolo kata mana report kaka samoro governors cheno whatever, apokane oka Kisumu County watch ni one of the counties ma samoro kudhi maber, but maybe japinyo ngemo pogore, you can explain to me. Namonda ngise gini, one kaluo sani. Yes. To kaluo sani whatever is happening sani, jindi a two-term thing. Okay. The two-term government magi giwacho pile two-term government ka in keen enough yodo ka gigi te idhi gi weche two-term. Okay. Yeah, wan joka luote and watch two-term mamonowa ngizo kata ni this and this timore county wakai nyakwa bed responsible okwero two-term the whole day. Koro ka seche moko magi ok nyatimore because just seche moko wacho ni koso ng'eyo. Okay. Wanyalo neno gino bedo published e gazette. Ngama dhi translate ni Kisumu County nigi financial crisis. Yes. Nurses poko chul. ECD teachers poko chul. ECD poko ger. There are some roads, feeder roads ma onego gere county. County government onego allocate resources for the bursaries. Mago poko tim. Yes. Edo ka seche moko magi koso okwangi nkech the executive committee me county has really failed to deliver all this. Nche prof nocha gimoro maber ni sub county mashinani. Yes. Mano wuotho each and every sub county ka sub county. Market development. Yes. Kata mar reach jopiny for public participation. Yes. Gino sani ok timre sani. Angome ok timre olal sani because the county executive has really failing. The CCs are ofelo nyongo. Yes. Nikech ogi ready man articulate their mar chiwo mar ngiso ni prof o miwa duty kama onego watim kama gino timore Nyando and it was really good. Nana member mane participate in that committee and also in that Public Participation Act mar Nyando mashinani. If you are a member of the committee, by then what happened? Maybe you are also don't not the olal kama. No, not the olal kama. So who failed you people? The county. The county masani kaka tinde kata weche thieth ok timre malongo. Okay. Inyalo dhi Ahero County Hospital kacha to kikos inyadhi kata Mambi Kombewa anywhere. Actually mano kele wach machielo. Weche mag thieth sani kwang'iyo kaka weche mag thieth ringo e counties wakaeri waneno ka josiasa gi mosoma ni e piny owacho nyiso wane weche mag thieth dhi makare kendo shaber, but ne waneno nyoro ka migosi Rigathi Gachagua no wuok oko ok en kende kachiel kod ka jotelo mamoko manie kweth makwedo piny owacho ne gi
giwuok oko ma giwacho weche moko kotenore koda ka okumba mar thieth mar SHA. Giwacho kanyo ni okumba mar thieth mar SHA en achiel kuom yorego masani koro to pesa wuok godo e piny kaeri kadhi mana kuom jomoko mathin giwegi. Kata kamano waneno ka jotelo mamoko to kowuok oko kendo kada wuoyo Myoso Migosiri jalup ker Ngire Kithure Kindiki oseduoke mana odiochieng' manyoro no. Wacho kanyo ni mago gin siasa mar ketho nying piny owacho mar Kenya Kwanza. What do you say about, do you think this is siasa or are these people gambling with our lives kaka jo Kenya? Maybe you tell me according to your own experience kaka jatelo samori saying your area kama intie kanyo. Uona tiyo gi SHA. Is it really working? SHA na tiyo. Okanyalo wacho ni SHA ok tiyo. Okanyalo riambo. Otiyo. Kendo nyicha ka chule chaka tiyo kode. Yes. SHA na tiyo. But nitie jok manigi underlying condition kata tuoche mapek. Machalo kaka cancer. Yes. Machalo kaka maybe tuo skari. Tuoche madongo. Yes. To anasewinjo ka jogi ywak. Ni SHA ok ti. To ka nadhi anono ni ang'o miyo SHA ok ti. Negi ng'isa ni system fail. System failure. System failure. And system failure ni benwa yudo ni fail mostly mane government hospitals. Mane government hospitals. Nito ko ringo kodi private system koro dhi piyo. Koro iyudo ka spec moro ntiere in between me wacho ni system failure koso SHA mukti. Yes. System rach. To ka system rach kar duguru kin kar mondo walosuru system mondo system koro osebedo ka jok manigi underlying conditions like cancer patients, those who are doing jok matimo dialysis osebedo gi pek tiyo gi SHA. Yes. To magi kuom weche ma kade health nyalo bedo piny to analyze kaka nochako wuotho in each and every hospitals mondo ng'e ni SHA tiyo kama gini ok ti kama magi ne ochoket coordinators per sub county, all these 7 sub counties make SHA. What are they doing? Getting mangoa. Onge gima gitimo. Yes. To SHA to jichulo SHA pile. To pesa okoro. Koro yudo ka seche moko wanyalo wacho ni Rigathi Gachagua seche moko play some politics. To seche moko bo wacho adier. Yes. Accountability. Mane gima pod wayuago kaka rowere. Nyakibed accountable, nyakibed jaratiro. Okay. E yore omenda kaka tiyo. Nyakibed ratiro, nyaking'iso ni gini ok ti nikech pesa odhi kama, gini ok ti nikech kama. Ineno. Okay, mana kamano kaluwore koda ka sani no kasa kawuodo ringo kodwa mapiyo. Wani gi chenro mar rowere kata nyawacho ni en movement masani wuok miluongo ni tuko kadi. Maeri en chenro mabende kata ka movement mabende wuok mar no ni rowere kwan rowere mathoth wuok oko kendo okawo mbulu giwuok kendo gindikore kaka joko mbulu mana motelo ne yiero mar 2027. Waseno ka jotelo mopogore bende koro to wuok ni chenro mar niko kadi ni eki ama tuko kadi and giesa ni eki duol mar IBC duol mochungo ne tayo yiero kaka kewe pacho kairi ochiwo ndalo 30 mitime mass registration. Maybe are you part of this tuko kadi? An part mar tuko kadi. But peko sebet nikech nyawacho ni tuko kadi king'iyo jok ma approach majority of the youth ging'ise ni nase ka okura nagocho 2020 last general election. Koro peko sebedo kuom jok ma koro dhi yudo these new IDs. Yes. Sirkal poko keto tek ma speed up kata ma miyo gino bed piyo mondo nyithindo gi oyud IDs mondo get the register voters. Yes. Nikech king'iso game majority yudo ka seche moko Nyanza tich bedo matek nikech ne gikawo IDs. IDs gi poko wuok. Tidhi ng'isgi kacha kar kawo mbulu ni ok wanyal kawo mbulu kionge ID. It's very true. Koro akwayo sirkal mondo o process haraka mondo ID owuogi mondo rowere o register as voters. Ana member tuko kadi kendo king'iyo Brenda 2027 en loch mar rowere. Okay. Ma to kika wuondi. Rowere masani koro dhi kawo gini kendo rowere. Wene gi rowere matin jiugi giwuogo ko gikawo kipande ne joma poko kawo. Thuolo en sani. As per now dong 28 days. Yeah, 28 days. Yeah. Awuo gi rowere. En ratiro mari. Usebedo kuyuak ni sirkal ok ti maber, to en sirkal mamalo kende. Nyaka wuod ni kumiaye.
in gi ratiro mar wuok oko mar dhi kawo ombulu kaka jakanyo mag ombulu. Wuog oko gi ID. Ka ID ni osewuok, wuog oko kik ibed kode ot. Wuog oko idhi ndikri kaka jagombulu. Jo IBC noselando ni ombulu ikaw in the next 28 days in each and every ward. Wuog oko mondo idhi ndikri kaka jagombulu. Mondo koro mo 2027 koko mang'eny wawerugo, go bakidi kata go koko street wawerugo. Owuog oko odhi wandikre kaka jogombulu. Nyaka ibed gi card. Emomiyo wacho ni wan gi card. Tuko kadi. Tuko kadi. Exactly. Mana kamano king'eni ionge kadi, kama bado hauna kadi, wuoga oko endalo modongo mondo mikaw ombulu kanyo. Mano kela wuoyo matin about youth in politics. Yes. Gin in achiel kuom rowere. Nitiere wach mosebedo ka chendo sana e pacho ka rito ahinya kuom rowere, ni rowere itiyo godo marach koda ka jotelo e pacho ka. Ma en gima waseneno. So many youths nowadays gin gilokore gin mana goons, iluongo gi Kiambogi, kia Sangwenya, magi gik ma waseneno ka timore over and over into politics. Maybe miwa pachi ang'o ma diwachi e weche na gieki. Brandon no jotelo gi. Gine magisemiyo wabedo mudhier. Yes. Nikech kiny kodhi omiya 200 siling 200. Yes. Adhi aboy agoyi gi kidi. Kiny adhi anindo kech. Instead no miya 200 no kar no nyalo miya kodhi moro. Yes. Adhi apidhi chamo chiegi adhi ausi. Neno koro jotendwa gi emosebedo katiyo gi rowere marach en adier. Koro gima watimo kaka jatend rowere. Yes. En gima iluongo ni civic education. Un gi chenro mar tiego mar puonjo rowere. Atime. Okay. Kata nyaka sani. Mar puonjo rowere. Mangiso gi ber mar yiero jotelo man chiegni kodi. Yes. Ber mar yiero jatelo madhi konyi. Ber mar yiero jatelo minyalo ngiso, nyalo siemo wang'e. Mingiso ni itimo marach kama kama. Yes. Koro koso kech jotelo go sebedo katiyo gi youths marach. Koro fuono emwagolo. Fuo mar keto rowere bedo goons go. Yes. Fuo mar keto rowere baji gi kidi go. Emwagolo sani. Eme wangiso rowere ni sani nyaka wabed jomotang'. Nikech ok wadwa dhi chandore in the next 5 years. Ma en gima waseneno ka timore each and every year. To kendo jotelo osebedo ka kwero pile ka pile ni aweuru tiyo marach gi rowere. Rowere weuru yie mondo miyo ti kodu marach. But the same thing is still going on. Jotelo ge matiyo gi rowere marach. Jotelo go niwinjo ka mbadi ne wacho siji Sangwenya geni. Siji Sangwenya timore nade. Sangwenya maybe is a source of life. Makaka ng'ato dak godo. Yes. Inyalo bedo Sangwenya to gibed goon. Sangwenya ng'at moro ma waneno jatelo to jatelo miwa wa to seche moko onge kata mana kura. Mage Sangwenya. Mage Sangwenya. Jatelo to itimo ine mwaweri. Kaja kala ni to ine mwaweri. To bingi kata okay kata polling station ani en mane. Okay. Mage Sangwenya. Koro yudo ka jotelo ma kendo kwedo ni rowere wetiyo, jotelo wetiyo giro gine jotelo matiyo gi rowere marach. Emiyo kaka wan rowere, emiyo kaka koro wan rowere wawuok oko. Yes. Nikech osetiyo kodwa marach. Koro mbe wuok oko mar nyiso unia gimutimo rach. Wan makoro in fact wan banye koro wanya ngiso gi koro gibedo kata gun jotelo. What do you think ni youth in politics ani paro ni rowere uchomo kama kare uchego eko mag politics? Wachomo kama kare but iwacho ni numbers oklai. Yes. Koro nyaka bed gi namba moromo. Mondo wa participate nikech ngeni jogi to negi pesa. Yes. Magi challenges makata wambe jok manie siasa wabedo gi pek. Yudo ka inya piem gi ng'ato to nigi pesa moyingi. Tingeno dhi ng'iewo jogi. Emomiyo koro wawuok kaka rowere. En initiative mari. Ni wacho ni siasa ka bende wacho ni nyaki bede gi nini moro dipo ni imbe ni galot moro manwedo ka
Kichwa chote zaka kichumani kila mnyo kajipongo penjo. Emaji penjo. But mano gimwate mogolo. Emiyo no register as voters. Exactly. Mondo waol gigigo in day and out. To kinyo chakwa denyo. Koro kwa sing rowere wuogo kar namba. Wanyalo bedo gi bargaining power. Mwachni wan kaka rowere wachungni wayiero ng'ane ema dhi konyo mbele kacha. Ema dhi konyo constituency wa ema dhi konyo county wa e yo makama. But kokwatimo mano, iyudo ka pek nyalo bedo wadhi kwecho pile ka pile, onge gima timore, election biro, election rumo, life ok change. Aneno Kisumu kasani Kisumu County medo tedore malich mokalo siasa ma Kisumu County kapok adonjo Nyando. Ano ka siasa ma Kisumu County ka medo tedore kendo yawuoyi gi mine gi wakeini ochung'o ko mar laro komno mar governorship ma Kisumu. Ng'eyo kanyo ni ngire nyang nyongo to koro setiyo maber ne jo Kisumu kendo dhi e ndalo mag yweyo. Anyalo maybe kwano ni moko kuom jogo mochung' man godo shwa kanyo mosewuok oko. Wan gi ng'ato ni Ken Obura, wan gi ng'ato ni Rosa Buyu, be ncho se wacho kanyo ni en bodhi chung, wan gi ng'ato ni Rogers Okea, wan gi ng'ato ni Matthews Owili, Tom Ojienda, Joshua Oron, mago joma bet ko chung. Jogi dibede ni gi ng'ati moro koso kanyo tatimwe matin. Gone Raila erokamano gi kwe kuom kelonwa demokrasia. Okay. Kendo kuom kelonwa multipartyism. Ma sani gimiwacho. Yes. Abiro defendi nyaka chieng' giko. Yes. Wanyalo difa, wanyalo lalre par mopogore opogore. Nyaka bedo gi pache opogore gi pacha. But nyaka defend, nyaka chung motegno e pachino. Yes. Imbe nyaka chung motegno e pacha. Koro kaka an, ato an gi wuodwa mabe akano. Okay. Kom gavana man Rogers Okea. Mano Rogers Nasangisi ni rowere madhika ugini 2027. Yes. Rogers Okea usuwok en rawera matin. Seriously. Yes. Mong'eyo what future holds. Sani ok wadil gi jok mosebede pasatol for more than 30 years. Joma nigi experience. No, gisebede pasatols. To pasatols gibede nigi scandals mosetimore. Gimbe ging'eyo. Pesa bose kwale iye kanyo. Chopo gi to gima gisetimo e loch ni winjo ka sirkal ker marwa Ruto. Nong'iso one of them ni tigiwi. Tigiwi no nyinge. Tigiwi no nyaka tigiwi. Nyaka tigiwi ni rowere koro siwuok oko mar ng'eyo gima rach. Exactly. Ok en kaka choncha. Ok en kaka chon minyalo sting badi. Iting'o bati days no. Gimi dhi timo. Agenda meki midhi timo. Yes. Gimi dhi dwaro, gima jo piny dwani dhi tim negi. Mano gima jo Kisumu County dhigo. Sasa osebedo, jomoko oseringo gi pesa, jomoko be pesa gi oseduono. Yes. But akwayo rowere. Rally behind kata lu tok rawera wadu ming'eni dhi konyi. Okay. Lu tok rawera wadu ming'eni dhi konyi, ming'eni dhi golo ni, dhi create ni employment, ming'eni dhi konyo minewa, weche thieth, weche puonj, weche security makoro chandowa e Kisumu kaini. En rawera manigi nguvu, manigo teku mar konyo. Kinyalo paro ne wane jukwala usalama mane Kipchumba Murkomen okelo. Yes. Rawera mar Rogers Okea kanyalo lieko mana gimoro matin mosetimo. Nitiere application moro miluongo ni Save You. Save You en mar security. Yes. Application. To nomiye county government ndalo corona. Maka poni in gi shida mora mora. Iwinjo kituo to in gi app no isimbi. Inyalo raise that alarm to nurses yudo. Kaka nyalo police nyalo yudo. Jodalo nyalo yudo. Yes. Application otiyo nyaka sani. Ma onego odhi kata Nairobi. Mondo wang'is wadhi office Kipchumba Murkomen. Kitchen Security Emergency Response App. Minyalo tiyo godo ka in gi shida moro ma ibedo attacked, ibedo raped, inyalo di e simbi kanyo. To jodala ute nyalo ng'e kuma intiere gi gima timoreni. Okay. Mango achiel kuom gik ma Rogers Okea kelo Kisumu County ka. Kendo gitiyo. Kwa tiyo kae, adhi download ni that app simbi. Kendo dhi tiyo kode, kendo wada tiyo kode sana. Okay. Winja ni mano rawela. Mano pod matin.
which is security osesolve. I don't want to talk okada wuo mang'eny. Okay. But mago mana lieka. Japani ka ber to idhi konyowa yudo Mr. Rogers Okea mondo mi obie one on one e wang jobi mar Kala TV ni eki owuok koda ka oganda jopiny. Iwacho kanyo ni ichung' kaka MP Manyando kendo ikori malich mokalo mar golo the current MP. What is the difference? Why do you think you are better than the current MP? Brenda, I think 2027 tomorrow 10th August kacha. Yes. I don't need twang suit nkech koro adhi bedo sworn in as a member of parliament, a young, vibrant, dedicated youth madhi konyo jonyando e pek magiseneno for the past 20 or 30 years. Anaikora kaka rawera matin nkech aseneno pek ma jonyando nigodo. Okada wuoyo e wach incumbent nkech kila ng'ato nigi roles, kila ng'ato nigi tich monego tim. To kio kitimo tich monego tim to biro dok ir jopiny. To wangiso ni nonego tim kama to nokotimo. Onego tim kama to nokitimo. Onego tim kama to nokitimo. Okonyalo wacho ni nyalo ni broad based government. Apa ni sani nyaka kuma wachope ni japiny ka japiny ong'eyo ni jatelo mana yiero ni osetiyo obed MCA obed ker obed ng'ama chalo. Ntie moko mapok ong'eyo. Mapoko ng'eyo jatelo osetiyo kata pok otiyo. Ntie moko mapok gina kanyo. Gin tekni Ruto wadhi en tutam mambo kwisha. Mane gima kaka ging'eyo. Koro ema ng'iso jonyando niya en sa nyaka wayaw wang'wa. Nyaka wayaw wang'wa. Basari mimi oken privilege mitimoni. Oken ng'uono mitimoni. Ichulo tax, ichulo pesa. En ratichi kaka janyuol in gi right mar basic education. En ratichi ni mondo yud basari mondo nyithindi osom. En ratichi mondo yud pi maler mimodho. En ratichi mondo yud thieth malong'o. En ratichi mondo yud gimichamo. Mage 4+ manyaka koro japiny nyaka ng'e ni magi to gik manyaka yudi. Maybe watna ne jonando kaka chilari adek masamoro ikonegi ponono ni koro jonyando yieri. What are your manifestos? Ang'ogi ni mi ikonegi midhi neno ni iloko godo ngima jonyando. Erokamano. An gi program mopogore opogore. An gi program mar vijende. An gi program mar mine. The elderly. Nyaka program mar nyithindo. Kada nyaka program mar jopur nkech ahero kacha wan gi East Kano Wawidhi, wan gi Johero irrigation scheme man kai mapuro chele. Koro an gi programs mopogore opogore. Kada chako program mar vijende. Vijende nasewacho ni wadhi launch gimoni Vijana Mbele Youth Fund. Ma en fund upogore gu Uwezo Fund ma sirkal golo cha. Ma en fund madhi tiego ken kaka Nyota. But wadhi tiego vijende mondo giyud skills maginyalo timo godo ohala mopogore opogore. The Vijana Mbele Youth Fund. Now you are going to give them skills instead of giving them money. No, I'm going to give them skills. Kasi tiego gi, itiego ng'ato, kokimiye pesa. The fund. Imiye pesa, kisemiye pesa to koro timo go ohala mopogore. Then you monitor, ing'eyo ni ohala watimo kama. Mago one of the programs to gi ICT hubs in each and every ward. Adhiketo ICT hubs ward ka ward. Wan gi wards a beach. Madhiketo ICT hubs manigi nyaka Wi-Fi. Nite youths moko ma gin simoni. They have talent in TikTok. Facebook, whichever. And giyudo pesa kokalo kuom TikTok. Through this ICT hub, okobed idol makelo insecurity issue e kor gweng'. Obiro ka to dhi e Wi-Fi kacha to nyalo timo gimoro, nyalo create some content to miye pesa. Mago gik ma onge e nyandowa kaka wawuoyo sani. Kaduoge minewa, an gi Mama Mbele Fund. Mama Nyando Fund. Mano program masechako already. Sani adhi ka vijende ariyo nyako giwuoyi in each and every ward madhi timo the ICT multipurpose gidhi tiegore. Idhi tiegi kech gisetieko school gin gi kura onge gima gitim dala ka girito joining koro itiego gi koro yoro ni adhi ka ari wuogi nyako pa ward gidhi tiegore kacha giyudo skills kata gidhi timo 1 2 3
but an gi programs mang'eny ma ikone vijana kendo kadhi wegi chien. Mine wa bende to gi mine wa mayach mine wa manie maternity but they launch negi their program gik mabebe. Our rice farmers wasebedo gi pek nyando kacha cha iyudo ka seche moko inyalo miji mchele mchele mar gok mag relief food gi kech nyando is affected by floods each and every season. Kwa hiyo mchele mar relief food gi giwuok a government ucho o giwuok e our rice farmers. Ere kaka wanyalo promote this our rice farmers? The local rice. Serikal give team instead of mia pesa mia mchele no gi gari mia pesa no adhi akaw mchele ir farmers waka oyud pesa maginyalo nini. Okika pog mchele mwa serikali lakini farmers watu need to catch. Kaga gipuka giusu mchele kintongi. Magi gik makoro loopholes modhe ngiyo. Give their cooperatives, what they are they from their cooperatives maginyalo gitimo gimoni kungo go hala table banking maginyalo timo matin to kata cross all traders manyando madhi timo negi mansion adhi timo negi kama. When it comes to floods teach MP legislation tije bunge okidhe bunge mar Murokom mar bet ni Murokom ni Maruchai ose kasi de kawa allowance tiji and represent your people take money hardship allowance mane wa table na awuogi jopuonj no ngisa ni Peter wan gi shida kama wase tebo gini wase wacho gini tok time not even jopuonje the civil servants matio nyando take money hardship allowance seche moko pi nyalo koso mon ngato dhi tich hardship allowance ni kaka MP are they ensure ni jogi all the civil servants matio nyando or the hardship allowance which floods en koruso indam kane nyapar koruso indam ni nochake gi wache gi the late Opon Nyamunga manen kansela ngadi matin ge kanyo joka producer na wacho ni wadhi jwe mana matin kende kama irida kama tuo ko kende wadwogo kanyo kende wadwogo wuoyo kanye wach flood samina ni wacho kanyo no maber nikech mena achiel kuom gigo moseneno ka interfere gi jonyando each and every year omiyo ma en achiel kuom wach ma kidwa biro jatelo manyanda dieri to nyaka wach ne jonanda ni tachiel adhi adek mage kato kenge mage ma usekelo wadhi ywe matin wadwogo. Bedo kod odiochieng' marabora e sikunde ka iduogo pacho yud thuolo mar kweyo pachi kendo bedo gi mor e chenro mar Bang School. Chenro mar Bang School chakore saa 10:30 mamidhiambo nyaka saa 11 mamidhiambo. Kama inene katun mamori, ipuonjori weche mathoth, ibedo kod mor gi nyiero motimo Cathedral. Kik bai, Bang School chenro manigi mor lilo ne nyithindo duto. Kala TV, machiegni pacho ma e odwa. I've fallen and I can't get up. Get ready to elevate your business and any other commercials when you advertise with us. We are not just a channel. We are your gateway to the peak, for we give you the precision and desire to your commercials. Let us be your partner in success, broadcasting your message to thousands of our viewers. Contact Color TV today and let's make the magic together.
Warakamano wase yudo ywe matinde kendo waduogo pod wakaw ni eki mar wakini machiegni mar bedo kodwa e chenro ni mar chuny wach mano e wang jowi mar Kala TV kama mbro intiere an kai gi wendo marwa Peter Simiu mabende na chiel kuom jogo makoro to chung laro kom kar chung od bura manyando kendo wasebiro kwatwa ke weche mopogore winjo kanyo kako wacho moko kuom manifesto ge chenro mochano mar timo kendo winjo kanyo ko mulo sectors duto mamulo ngimani ochano kanyo mar konyo joma mine ochano kanyo mar konyo rowere and all that wach maduong' ma jonyando sebedo ka chandore ne Peter Simiu kata chiednade maduong' ma nyalo wacho ni sebedo ka chando jonyando en wach mar oula kachiel koda ka pi ma en wach ma osebedo ka chando jonyando and ma en achiel kuom gigo momiyo na ka ni eki mar neno ni mondo minwa luongi ka mondo mi at least bi wach wan tuti monade nja waneno kanyo ka ni achiel kuom jogo ma bendo osemulo wachno kendo adhi mana miyo producer na thuolo mondo mi otangnwa kaka ne chalo e nyando mano week mokalo ni eki wadanyo kanyo ni to oula ne chalo nade e gwego mag nyando kaito bange wang'iya ni to gino kenge mage monego beni kaw achiel kaka in kaka japiny gino kenge mage monego beni ikaw mondo mi wane ni oganda manyando beno dago ngima makare nikech ok en gima kare kisiki iwilo dak sakasa pio dari oulo dari to ma en wer misiki wero iga ka iga producer mara mi thuolo mondo mi maybe tangwa to ne chalo nade mane juma mokalo gwego mag nyando. Ndalo dek banka koth maratipo osebedo ka chwe pacho kaendi anyate boma nieri ma Kisumo anyate ka chung'und bura neno manyando e Kisumu County. Jopiny bura koro dhi nyime kod kwano lal mopogore banka ora nyando bende ng'o koko ma bedo ni en lipot ma bende no yangi bank Kala TV limo gwenge kima nyando e Yaero kendo go wang'e chal mar wach. Koro tuoche magore kumo kaka malaria tuoche mag diep giri nitiere nyalo gore kuomwa koro wakwayo mana ni ka sirikal nyalo paro jo ketha koni ka iluongo no ketha jodak e gweng' moro ni oketha Nyando sub county Kisumu County ngima gi koro pod ok e wang'e ka giywago malich mokalo midhiero mabende gisebedo ka gikaloe e lwet koth maket kod maendi. Joash Okeyo en achiel kuom jodak e gweng' gieki mabende kodhni osebedo ka turo iga ka iga. Pio osebedo ka pong' ka iga to sirikal wacho ni dwaro konywa to pok waneno kony mar sirikal nyaka nene iwacho to kani daik bono nego go kaendi to daik no watiso ni daik pok waneno daik sani pio osepong' ka karibu didek sani dhera machielo notho pino nego gik mang'eny gik ninde bende pio dhigo oduma manyakaye bende pio dhigo kodwa kama Mwandu mopogore kodhni osebedo ka ketho maliche mokalo kama Maroso Odhiambo okodong' chien puothe mabende yando tie matek kendo nogeno yude cham pini eri noywero morumo pep. An Chitura modak Ahero koro puothe ga yamo pi otero te pi ochung'e makata macham manchana akomo ok nyal yudore sani pi otero cham to puthano na puro gi siling 3,500. Kabende Mama Rose koro yango ne Kala TV ni kato bedo ni giseketo genogi kuom piny owacho mar county kod sirkal mamalo mondo miyo bi kod duoko no ero mosiko onge ber mabende giseneno e piny owacho. Onge lokruok moseneno kata bed mano wago kamano pi wero wa kamano cham bende wapuro to pi dhigo do kamano onge lokruok moseneno kuom sirkal. E dala jaduong' Jotham Ochieng' ne warodhno kode kanyakla kod omin mare ka ging'iyo mwandu go eko mabende nodong' bang' ka pi maket kod maendi ne monjogi kendo riembogi e pacho. To ma has been a problem wa experience water gigi wabedo submerge pi ido ka families nyithindo mathindo bedo affected, livestock, joma nigi poultry, furniture and everything in the house. Kata kineno tuneno kaka the condition mar compound en a bit pathetic. Koro wasebedo kwa waoro kwayowa through the area MPs mosekadho, even the current MP Jared Okello wasebedo kwa kwayo mondo timno diking nikech whenever mwachopo kama one rainy season to pi pong' sama pi opong' tiyudo ka samoko donjo kogwen samoko donjo tieno koro iyudo ka lives are also lost at times samoko.
Jopiny gwenge Kimahero Nyando dhi nyime kod ywago midhiero mar pi maket kod maindi ka bende sani koro luoro nitie ni tuoche mopogore opogore nyalo gore e ngimagi. Nyakoromogi mano koro bedo ni midhiero ma jodak e gwenge Kimanyando e gweng' moro ni oketha Tura sani koro kalo e bang' ka koth chwe gwenge gieki ma koni ndalo 3 mokalo chien kendo darogi bang' ka aora Nyando bede muomo ka sani koro giywago dayo gikwayo sirkand kaunti ma Kisumo kanyakla koda piny owacho mamalo ni koyie to wuok oko nyal bi oresgi. Gi sama wadhi yamo nieri Nyakoromo Jwang' thoth oganda ma bende wuok e gwenge ma koni ochuno mondo mi odare miechgi odhi ogo kambi tesendo bi. Ineno kanyo kaka jonyando nokale matek. Kendo ineno kanyo ka puothe okethore, ineno kama mano lero kaka puothe okethore. Ok nyiso ni chenro mage mag pur kata chenro mage mag yudo chiemo koro to kethore. Gino oseketo jonyando gi weche go mag tuoche ma biro koula, rocho chenro mag somo ne waneno kanyo ka skul ero mar nyiri ma Ahero Girls, neno kanyo kaka ne chalo kora ka oula en 1 2 3. Nyaka sani nyalo pimonwa pimani to osebedo ka chalo nade, kata ng'eni na one of the people mosebede ground mane ok wayudo the correct clip mar ne mondo wa play no mosebede ground kanyo wacho ni janyando monyuol nyando maulo chando kendo ing'e achiedh nade mag jonyando. Maybe en agombo mana ng'eyo ni to nyaka sani osechalo nade, nyaka no ula ma kamano timre to gino kenge mage ma usekawo maybe kaka aspiring jotelo makono kaachiel koda ka jotelo gino kenge mage musekawo mar neno ni oganda go ngimagi odok e wang'e. Achiedh nade osebet ne jodak ma Nyando, jodak ma Ahero, Nyang'ande nyaka piny nam. Yes. Nyithindo ma ne Ahero noloro skul kawuono ka ne giyawo skul nikech tuo matino tino ma biro gi weche Nyando ka muomo mag oula gi. To kata nyithi koro oserocho chenro mar somo. Yes. Jowa ma pidho mchele nchako pitho pi nodhi gi seeds gi gote. Yes. Jok ma ncho pitho e tie Nyando mopogore opogore no agilal pek osebet pile ka pile nikech wach Nyando ni wasebedo kwa yuago. Yes. Iga 20 mokalo osebedo ka chando wa seriously. To wan kaka jotelo man kono man Nyando man Ahero man East Kano Wawidhi wasetemo matek mondo watem loso wach Nyando ni wasik chando pile ka pile. Koro chenro mosekawo kata program mosekawo en ni jok modak along the river modak aora buta aora. Yes. Wasekawo gi to wasetero gi kuonde places ma ginyalo yudo konyruok ka pod iloso wach kata ka pi mondo pi odok piny. Yes. Ka pod iloso wach drainage system to gi dikes ma pod chando wagi. Yes. Supply gi the blankets to gi chiemo ma ginyalo konyore godo matindo tindo. Mine wa base miyo some lessons mondo gi kony godo nyithindegi. Yes. To gi gik ma mopogore to gi chiemo mopogore opogore. Naneno ka be MP nomiyo ji mchele. The current MP. Mago base the basic needs kata support ma negi yudo. Exactly. Yeah. But mano konego bed kende. Thoro ma inyowa en wach koro Soin Dam. Misiki wacho pile ka pile ni. Yes. Sebedo mbaka. To nadhi anono ni koro Soin Dam nadhi machopo kuno. Kao patik ni kao patik madhi maneno. Ni koro Soin Dam en dam machal nade. Yes. To bedo nade. To nayudo jaduong' moro kanyo mobuti. To gona story. Yes. Yono da koro. Gona story kuom that koro Soin Dam. Kaka no kunye, kaka no generate the power also. Yes. And stuff. To ng'isa ni koth kuchwe Lang'o kucho kabiro to pongo dam. Pongo dam no. Kose pongo dam to iwacho no break its banks. Yes. Yeah, the dam breaks its banks. Kose ni pong mo pong even the river breaks its banks, also the dam. Exactly. Koro pong mo. Koro the outlet ma onego be directed to the bugo piny be no dhi opong. Okay. Koro ka pige ni muomo to dhi Nyando.
koth chwe malo muomo to dhi nyando, wuok escarpment malo kucho to dhi nyando. Koro miyo nyando pong'. Koro seche moko nyalo ka koth chwe koni mana matin to nyando to pong'. Tidhiyo koth mabende chwe matin to nyando pong' nang' kar pi matoro en pi mamalo. Koro investors kata the NGOs nosebiro ndalo the late Eric Opon Nyamunga mane mjumbe Manyando. To ne gibiro to kane gibiro to ne gidhi approach ndalo kane pod onge gi gimoro ni devolution. Ndalo kane pod onge kane wan gi the regions, the western region, the Nyanza region and stuff. Koro jotelo mane gi these regions mane ochung'ne weche to do with lands and agriculture and stuff. Pesa ne nodhi olal kamano. Maonego gergo damni obed maber. Ma koro kiko muom ni omuomo ji modhi kata kuro jo nitie kaka affect ji. Ok en nyando ka kende. Koro iyudo ka seche moko jogi biro pile ka pile lakini pesa migerogo damni dhi pockets mek jomoko, dhi ofuko jomoko. Jomoko matine malal kode. Jomoko matine malal kode. Mane mosebedo ka inyowa. Nikech onge gima ok tamre losore piny ka. Onge gima ka oger nyaka bridge makalo ei dier ocean. Koro ang'a mono gero kursone matieko floods Manyando. Koro wadhi temo matek kaka jonyando, wadhi tero ywakwa. Adhi tero ywak kata nayie ndiko ne President Ruto ywak jonyando mondo mi ochopne waneni okony wachno ka onge ng'ama nyalo timo. Nikech wach kurso ndam misikiwero pile ka pile ema turo jonyando, turo ketho nyaka chiemo makaka jowa chiem tamre, jowa mo otegemea through pitho ka giter nyithindo be skul otamre. Koro mane mosebedo kanyowa. Tok mano kende, along the river kata ei aora nitiere the drainage system monego los kata gabions monego ger ma at least nyalo prevent ka muomo cha to nyalo prevent koro kik odhi puothe mang'eny mondo keth puothe mang'eny. Koro jotendwa bose fail mar gero the dikes. And wan gi geno ni kibedo jatelo to mane gik madhi chako kadonje bunge magi gik madhi table in the guest house. Tadhi ng'iso ni kamae tadhi ensure ni implementation no otimore. Otimore sani to kayo na tho awe joga kapod pituro to nan gi that opportunity mar timo mano to nokatimo mano kata Nyasaye dhi chwada. Erokamano. Aneno ka sa osemaya wang'a kendo sa osedhi agombo mana ni mondo maybe ami thuolo iwachane wach moro mogika ne jonyando ka watieko. Ako jonyando wasebedo gi chandruok kod achiedh nade mopogore e nyando wakai. To mano ok wanyalo umo ng'ata to en okang' marwa kaka jogo kura Manyando ne kwadwaro lokruok, kwadwaro weche somo maber, kwadwaro weche ndara, floods koro pi aora mamuomo machando madhi puotho makethonwa nyaka chamgi. Kwadwaro cooperatives manyalo konyowa go ohala matindo tindo. Kwadwaro ngima maber, wadag maber. An wuodu ung'eya, usebedo kod usepidha, usedak koda, awuok oko, aikora mar dhi konyou, mar dhi tiyonu kaka kijana mapod tin manigi nguvu motegno kendo madhi ng'iyo ni nyando dok e wang'e. Ok ni nyando dok e wang'e ni pi odhi tero ji, nyando dhi dok e wang'e kuma ne entiere. To konya dok e wang'e through wacha en thuolo mari mar dhi register kaka jago ombulu, wuog oko igo ombulu, koromo sa koromo to be kata kung'isa ni pod irit matin, pod wabodhi kod gimung'isa nikech an wuodu, an lwetu. Takwayo ni an ategno kendo an gi chir ni problems shida machando wagi Nyasaye muora ni mondo abi akonyu, ternu waywaku ni mondo wang'i kaka wanyalo konyo pek ma wan go sani e nyando wakai. Adak chiwo ranyisi mogik
gi constituency mamoko. My good friend kata osiepna Ndidi Nyoro en ranyisi ni wanyalo chalore kaka gin, to mano kwaweyo siasa manono, kwadwaro dongruok maonge dondruok. Koro in jago kura, wuog oko kapok ikawo kura, wuog oko mondo koromo 2027 10th August uguru oko udhi wago kura mondo walokuru Nyando ni kuma tek. Erokamano. Marakamano mane chenro mar miero mar chuny wach wabiro kanyo gi migosi Peter Simiu mabende dwaro komno mar kar chung od bura ma Nyando kendo watieko mana gi kanyo rom kredo chieng'no machielo kuom ng'wono mar Nyasaye. Erokamano.